Mombasa kocha. Senator Imure, ageno ni winjo maler, to koro tire wach moro mawuok kaendi e Senator. Jo tend Kenya Kwanza wacho ni gimomiyo utimo romo. Gimomiyo utimo romo makoro utimo kaka Azimio ni en nikech utemo geng'o jomoko ma ok dwa chulo osuru. Be nitiere adieri e wachni? Gisani to mokwongo amosi ni Oimore wan e dala mar Mombasa. Gisani watimo wechego eko mag seminar mag CPA kata Commonwealth Parliamentary Association Summit. Be achiel kuom gigo eko mwang'iyo maduong' en wechego eko mag tok yiero maduong' manokalo higa mokalo. To aparo ni kwang'iyo history mar dweche auchiel mosekalo, jakom Raila Amolo Odinga nyicha pok owuoyo e wach moro amora kaluwore gi weche yiero mokalo. Mana ochako mana wuoyo kano gi weche moko mancho wuok ni jo IBC moko ncho wuok gi weche moko mag gik manotimore kaka joneno ma iluongo ni whistleblower. Tiende ni ng'at matiyo ne IBC mong'e kaka gik moko jatimore e weche mag agulu mane otim go yiero. Koro maandamano gi pacha kaka ng'e to gi kaka seneno ka jo Azimio time en ni nyicha gi respond ne wachno endo ma jokanyo no ma jo IBC nyicho owalo ayanga ni ging'e weche mag yiero manjo timore. Koro bana gimomiyo ng'anyo madhi mbele gi kidhi mbele nikech onge ng'ama osewuoyo e sirikal kata e od bura mar jo IBC e wachno endo mane jo IBC owacho giwegi ni nitie yiero manok odhi maber. To koro